Joni mia bicho timo godo. Te wachako wacho ni wan joluo waluoro loan. To wan joluo wabuono pesa. Nitie ng'ama dwaro 500 mondo chak uso mandas e tie ndara. Tadok chien tapa wacho gima CPA no wacho secheka. Ni gima jogi onge godo. En ni bene wapenje ng'ato ni pesa ni dware tidwa timo go ang'o kode. Koro nitie ng'ama dhi kawo pesa ni to gima odwa timo gi pesa ni malong'o o I will call it peer pressure. Jikawe kora benda dhi kawe. Yeah? But ng'eni jikawe to joma kawe gi nitie jomoko manigi solid reason momiyo gikawo gini to ging'e maber ni gini ka kawe to onego bed naduoke. Iwinjo? Koro pesa matin onge jothurwa. Pesa matin onge. An kata ng'ato miya ma siling 50 sani. To mano pesa ok inyal kwanye. Gimidhi timo gi siling 50 ni ema is of concern. Nitie ng'ama wacho ni pesa no more to dokawe nade. Donge wawacho ni mokwongo ibed ni in ja Kenya. Ibed gi ID. Ibed over 18 years. Ibed gi mobile. Ibed gi simu mobedo registered either gi Safaricom gi Airtel or Telcom. Then ibed ni ne gi giri moro kiko mori amora ni jikawe ibed ni ne gi giri moro monego beni timo ang'o midwa timo kode. Asto I download Safaricom app gini yot maliche simbi kanyo tidhi nitie option moro ni grow. Koro kar grow ka ema Hustler Fund no timre nadi yudre. Koro en process mi follow nyaka piny. Koro gima di mi tuo ni pesa ni samoro wan bende process ni ok wafole kaka onego bedi. Information midwaro ka bende temo pando nikech already dhi kawo pesa ni gi mentality moro mopogre. What CPA was calling perception. An gini adwa kawo to ka biduoko. In fact when seche maketo this poster ng'ato nyisa ni dhi unyisi jogo nok wabiduoko pesa. Iwinjo? Koro ng'ato nokawe ka ng'eni ma pes ruto ka biduoko bed king'eyo ni ma tax mari ema koro duokni mondo timi nade mondo konyi. Iwinjo? Koro kikawo tax mari moduokni ni mondo konyi to gimitimo kode onge. Then overtaxation will continue to do what? To happen. Mane momiyo Ruth Nyathi Ochieng bende ywaka ni en ne okawo pesa mano 500 to nyaka sani kalori ni pok oduoke onno kochopo almost 800 to kinde mane miye en 570 ogol nyaka 30 bob mano mar withdrawal. Sani koro noyudo mana 547 kende. Ruth erokamano kuom penjo ni. Gima nyaka wang'e en pesa moro amora mikawo